Center. Akwayo ni duoke penjo adekgi makaluga japeng. Ero kamano. Eno ywak ni koro agents ma koro bendo. Koro lokore lwenj jogweng'. Goro kamano ahinya kuom support moyudo ir Mark Japeng. Yes. Mokwongo Sun King en kambi mosemiyo jopiny dongruok. Kendo achiel kuom jok mineno wacho ni bandego mago agents. Okay. Kendo ntiere ji mangi magi oselokore kaluwore gi tich magitie Sun King. Koro an amedo mana kwayo ni jopiny konyuru jogi gin owetewa gin nyiminewa matiye Sun King ka wan wandikogi tije ni omanyi omi taya then in tije ni chudi. Watem mondo kiko chop kuma koro kelo chwanyruok ni ng'ani bandha kendi dwano gochni gi ng'amo kong'ei wadwani wamed jogi teko mondo gimbe ka gin kod wegwen kanyo tembe en comfortable ni auso ne yuora ama auso ne yuora ama auso no wadwa to wadwa be dhi support ama gini room mondo ka kambi bo med support wa. Koro mane kwayo na kendo call center be nitiere lakini wadwaro ni ng'amo uso nicha ng'amo bed ng'ama uchakogo. Okay. Koro kokalo kanyo koka call center donje. Eric Jasembo delay in key codes ni samori chudo to oko yudo code. Mokwongo atimo ne mos kuom mano kech systems watiyo gi M-Pesa watiyo gi Airtel. Okay. To seche moko system nyabedo gi shida. To wakwayo ni samora mora mano timore. To onyadio esimune iluongo ni *305 to yudo key code. Kotamore to ogo namba mar call center pod wabro konye kech samoro en gimoro manya timore ne jomoko to jomoko ko yude. Koro kwa yudo feedback no to wakonye. Okay. Benson Japicha bowacho ni oyudo service marach. Yes. Oken ber mar Sun King ni ng'ato yud service marach. Kendo akwayo ni ogo namba mar customer care ama kupono nyachope eduka. Kech wan committed to quality gi ber ma customers yudo kowuok kuom Sun King. Koro mano atimo ne mos kendo akwayo ni kathuolo nya yudore mondo ochako olima wa eduka wa mar Sun King. Ya ken machiegni gi Kisumu to ber moloyo obie service center mondo wayud kaka wakonye. Ntiere penjo mowach kuom tracker. Adier Sun King en tiyo gi technology ma keto yot ne jopiny. Okay. To kendo ntiere technologies ma ki iketo to tende ni nengo medo dhi malo. Okay. Koro kaka wakonyo jopiny en gimoro kaka koro sani manyocha waduoko nengo piny mondo affordability obedi. Okay. Sani koro ka customer ochudo gimoro ndio milongo ni pay early save more. Tiende ni kichudo mapema tiyudo discount maduong' molo kata mana kuma nyocho ne gitiek go. Okay. Koro watemo mondo watika nyakla achiel mondo kik ng'ata bed gi delays kendo koka wachak manyo ni nikech ng'ato kochudo kendo kokidwa manye kiang'o imede gino bas kendo chak medo nengo. Kamano.